wuoro ma jahigni 50 gi wuode ma jahigni 19 e kaunti ma Homa Bay manotimo penj mar klas 12 ma dwoko mare nogolo ayanga odiochieng' manyoro. Nitiere kod mor bang' yudo grade mar D+ gi minus maluore. Ma en kaluore koda ripota marwa e kaunti mano ma Homa Bay Ali Abich kako lero ne olimo familiano kendo chiwo ler e wi mor ma wuoro no nigodo kata doko ni ok oyudo grade mar dhi e mbalariany. E gweng' mar Adiere Homa Bay Town Westward ka chud bura ma Homa Bay Town waromo kod Jojo Chingo Kumu jagni 50 kod wuode Benon Ochieng jagni 19 mana gitimo go penj mar klas 12 maduoko mare ne ogolo ayanga tich abich. Jojo ne otimo penj kaka japuonjre manochung' kar kende kata private candidate kendo yudo grade mar D+ ka wuode Benon Ochieng to ne otimo penj mare e skund yawuoyi ma Orero kendo yudo grade mar B-. E twak marwa kod George lero kaka riyo mar yudo certificate mar klas 12 ne ochakore higa mar 1992 bang' timo penj mar klas 8 KCPE. Kata kamano ne oriembo donjo klas 9 nikech onge mar school fees, gino mane ochune mondo ochak manyo kaka onyalo konyore. Nasomo matimo klas 8 1992 kendo nakalo maber kabisa, but nabedo disappointed ka japuonj mano promise ni dhi chulo na fee notho bang' juma achiel. Koro barupe man godo ne gin mar KCPE kagik 1996 to na join NYS mana gi klas 8 nane. Koro dhi ma course mana nyalo timo ne mar driving ema natimo NYS. George wacho ni bang' yudo tiegruok mar bedo dereba ne oduogo yudo tich mar chuk dar e osiptal maduong' ma Kenyatta kama notiyo kuom higni 15 ka onge barua malong'o made wachi kendo higa mar 2008 ne ondikore ne penj mar klas 12 ka Nairobi. Kata kamano kone duoko mare ne ong'adi kendo mano ne ok ogo chunye. 1999 Nyasaye nochako udho koda mayudo tich Kenyatta mana gabuchani Kenyatta Hospital. Kenyatta Hospital kaka nantie atiyo for 15 years. Ne an kaka security officer. Nikech weche mana timo NYS go. Atiyo for 15 years. Then after 15 years na Kenyatta kokawa gi jomoko na maya Kenya. Owacho ni higa mokalo ne oyudo mijing'o kendo choko chir madhi ondikore ne penj mar klas 12 ka okoni wuode mabende notimo go penjgo ema nosebedo ka konye e weche mag somo e kinde moduogo pacho kolor skunde. My first born daughter nyalo graduate higani Kabarak University timo ICT. Then there's my second born mo timo go penjni. Gine mane gikonya ka gitieko somo ni tamba luoro kama tadonje asomo buge gigo ko ne assignments e simba to assignment go bende konya to kang'iyo tano kambe I'm not going to stop at this. Yeah, nikech Nyasaye otelo nwa wan gi university kama chiegni miluongo ne Tom Mboya. I'm going to try my level best to make sure ni at least choro somba kamoro. Ka wuode Benon Ochieng ma bende ne kolek mar bedo kil wacho ni omor kod grade ma wuon gi ne oyudo kata odoko ni ne ok odhi skul kaka jopuonjre mamoko. Asko grade ma B- kendo this year watimo gi babwa kendo it is very much encouraging ne ji mang'eny oko ka kendo aonge wich kuot moro amora nikech ka koro babwa nyasko grade ma wach ni ng'ato nitiere ng'at mane ochako skul are baby class nyaka mochopo form 4 to bende yudo D+ to babwa to nowe skul gi. E kinde ma jopuonje mathoth e tung Kenya mangima podhi nyime kod mor bang' yudo duoko maber e penj mar klas 12 ma ogo duoko ne nyoro e dala mar George kaendi bende gin kod mor bang' yudo duoko mare kaachiel kod wuode. Kata doko ni George koro grade matere mbalariany to en kod mor ni koro dhi yudo certificate mar klas 12 kendo nyalo dhi nyime gi timo gigo mano dwaro e ngimane. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Skunde mopogore pod dhi nyime kod nyiso mor kod ilo kuom rieny e penj